Wadhi kaunti ma Homa Bay kama wayudo ni piny owacho mar kaunti ma Homa Bay kokalo e bad migawo mar pur olando chako chenro mar chiwo chanjo ne jamni duto mantiere kaunti no. Jalup gavana e kaunti ma Homa Bay Joseph Oyugi Magwanga bende omako lemo mar apisa maduong' mochung' ne jamni e kaunti no. Owacho ni okang' ma kamano geto duoko chien tuoche mabende thoro mako jamni e kaunti no. Twak mare gi jopur e gwenge makono, Magwanga wacho ni chanjo makamano ibiro chiw kaluwore gi kit tuoche mabende mako chiaye e gwenge go kakoro okwayo oganda mondo okaw thuolo mar chwalo jambgi ne chanjo no. Sani koro wan kod gimiluongo ni National Mass Vaccination ma wadwa ni mondo wachanj dhok e Homa Bay ka mangima to gi kuonde mamoko. Kawuono awuoyo gi cooperative societies kata luongo ni farmer producer organizations ma wadwa tiyo godo mondo miyo chop kamoro amora ma dhok nitiere mondo miyo chanji. Wan gi Miriu integrated project in Kabondo Kasipul, wan gi Kasbondo in Kasipul, wan tiere kod Rangwe Dairy in Rangwe constituency. Kuonde gi ema dhi identify dhok mantiere michanjo duto te. Magwanga bende no yango chunga mar piny owacho mar kaunti ma Homa Bay eneno ni gibero sekta mar pur kod pith. Anga wach ni mondo joge waduto te wadhi golo odiechieng' michako chanje dhok, koro ng'ato ka ng'ato mondo ochik ite mondo mi oyud odiechieng' michanje dhok kuonde go ero moro mondo mi oter dhogegi mondo mi ochangi. Ka wang'iyo thurwa sama ne wasedhi bang' ndalo moko ka ne nitiere lumpy skin diseases manonego dhok mang'eny. Ok wadwar ni mondo mi dheri miherono iwe lwet nono kae to tho nikech ne ok ochanje.